Podo bedo ka wamenyo ni tukego koma bende chakore odiechieng' makinya. Wageno ni Harambee Stars biro timo maber. Giyude pesa omenda duto tema bendo singnegi kata chiel ariyo moko kuomgi pochgi kata hawi maber ne Harambee Stars. Ka wadhi koma chielo en jalup jatend piny Kithure Kindiki kod jod bura ma Kenya Kwanza odok ne chenro margi mar miyo grube mag mine kod rowere kony mar omenda ka giwacho ni en achiel kuom mise mar riwruok ma Kenya Kwanza e kinde campaigns ma yiero ma 2022. Mana kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, jotelo go bende onyiero ogai machon mar Doho David Maraga kuom kwedo chenro makamano ka ginyise mondo we kwayo jopiny mondo sir campaigns mare mar tend piny. Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wale ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Ndalo achiel bang' ogaya machon mar Doho David Maraga seyo chenro margi mar miyo rowere kod wakeni kony mag omenda ka owacho ni mago omenda mag jopiny mane okwal josiasa ma Kenya Kwanza omiye duoko. Na hii mambo ya empowerment hata msijisumbue waheshimiwa, we don't have to defend it. Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Kama mtu anataka kuanzisha biashara ya kinyozi, akipata mtu amsaidia anunue mashini ya kunyoa, ameomoka. Ekarchung od Brahma Laikipia kod Molo, iten kwet jod Brahma thoth Kimani Ichung'wa, wacho ni en gima mako dhok ni Maraga kwedo chenro mar konyo jopiny, to eko machielo okwayo jopiny mondo osolne pesa mag timo campaigns mage e yiero maduong' mabiro. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais, unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi. Maraga kachiel kod josiasa makwedo serikal osebedo ka seyo chenro makamano magiwacho en campaigns mohiu mag jatend piny William Ruto. Josiasa ma Kenya Kwanza korka korgi othianore konyo johala matindo ne en mise mar Kenya Kwanza e bottom up economic model e kinde campaigns mag yiero maduong' mokalo. Mambo ya economic empowerment ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya ujenzi wa masoko ilikuwa kwa manifesto yetu. Mambo ya kusambaza stima ilikuwa kwa manifesto yetu. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki osingo ne jonyuol ni sirikal osewinjo ywak margi ewi pek mar nengo somo pacho kae kendo dhi duoko piny school fee e mbalariany gi atamalo 40. Karo katika vyuo vikuu itapunguzwa kwa 40% ya pesa ambayo inatolewa saa hii. Na sio hiyo peke yake. Ile pesa ambayo serikali ilikuwa inatoa kwa vyuo vikuu kupitia HELB ama Higher Education Loans Board, tumeongeza pesa ambayo tulikuwa tumetoa last year ilikuwa 36 billion. Mwaka huu tumeongeza bilioni nyingine 5. We are going to release 41 billion shillings ili kufadhili wanafunzi wetu wa vyuo vikuu. Kindiki bende omedo ni somo maonge chudo e skunde mag primary kod secondary biro dhi nyime maonge lokruok. Serikali haitapunguza pesa ya elimu ya msingi ambaye ni elimu ya bure. Lazima tuendelee kufadhili elimu ya bure ambayo tulianzisha wakati wa Rais Kibaki. Lazima tuendelee kupeana pesa ya kufundisha watoto wetu katika program ya elimu ya bure. Jotelo go bende odhi nyime kod goyo debe ne yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo kaka yo mar medo chwalo chenro mag dongruok e pacho kae mangima. Chris Owino, Ramogi TV. Komachielo ni riwruok joriemb tuk-tuk e boma Kisumu yudo